Oka nyalo ke ataro apisa madito mag KEMSA gi board mangima kaachiel kod PS noter pacho e wach mane wacho ni nitie kambi moro mane omiyo rak to ne onge kod nyalo kata thoche mar timo tich makamano. Migawo mar Global Fund ma ong'eyo e piny luo gi Kenya ka mangima gi piny mangima osebedo ka jolo chenro mar kedo gi tuoche machalo malaria, TB kod mamoko. Kata kamano tinende ne giketo pesa mar konyo sirikand piny Kenya mag nyiewo nede mag suna mane dhi ke e counties matuma malaria kele pek ndi. Roslyn ma ng'e ni en wach ma apani nobuke kambi monge ge nyalo monge capacity mar kelo nede mag suna emanome wan gi chike maber e Kenya ka mag procurement. Public Procurement and Disposal Act nitiere to chal kage ma jomoko non ni tich ok dwa luwo chik. Ngene wacho maber ni wan gi chik maber kabisa miluongo ni Public Procurement and Disposal Act nitie. Kata mana keme moko miyo rak be pod nyalo dhi tribunal. Ingeni nitiere dide kaka inyalo tim procurement. Mokwongo nitiere open tenders. Manyiso ni ng'ata nyalo timo ang'owa nyalo kwayo. To nitiere restricted tender. Manyiso ni restricted ni specifications midwaro mar gini inya yudo ka onge kambi Kenya kama timre nade man nigi nyalo. Mbokore mido kamae gi restrict nikech gimanyo kambi wuon manyalo timo ang'owa manyalo timo tenda no. To mar adek kineno gimoro kaka mar Global Fund. Ng'eni Global Fund weri gi chike ma jo Kenya gimbe gin gi chike margi. Manyiso ni pesa gimiyo ting'eni gisembet ka gimiyo pesa di bilion 54. Kenya keto mana pesa di kata sani ne Kenya keto milion 500. Koro ini keto milion 500 to ng'ato to miyo bilion 54. Ambe nyaka kami pesa nyaka ng'eni pesa nano itimo gang'o to pesa ne en mar HIV, en mar intervention, en mar TB, en mar malaria. Chal ka gima gitimo te magichul nyaka KEMSA storage kama gikane yedhe gichulo. To KEMSA en mar sirikal. To yedhe magikelo no be gin mar ang'owa sirikal. Koro tender ni negi chiwo specifications ni inyiewe kanye onego net go chal nade kambi mamiyo gi nyaka meet qualifications go. Ing'eni Global Fund komi kamano kiseyudo kambi madhi chiwo kaka nets go tindi konegi wacho negi ni kambi ma kama matiyo ma kama manigi nede machal kama kata ka gionge go to gibro kelo nede go kama to wang'iyo gidonje specification manotimo ang'owa manuketo ka. Koro Global Fund onego beni duoko negi to nyiso gi ni no objection. Manyiso ni di uru mbele gitimo ang'owa gi procurement kech wang'iyo kambi ni wayudo ka en kambi maler gimoro amora. To in koro kambi moro se yuto tudogu wacho ni wadwaro extension kambi mumiyo chok wadwa wamiyo kambi moro to kambi ni to kanchi neno kaka ne jofwambo ndiko to dhi ondike ofis ng'ato to miyo wuod ng'ato ma wuod ng'ato no be kia kantiere gi specifications mag Global Fund. Ng'eni Global Fund ok dwa ng'e ni wuod ng'a iya kanye gin ging'iyo ni the end product ni nede mobiro go be gikonyo jo Kenya kako timo ang'owa onego owinjore. Koro mae kaka gini no muoch mar bilion 3.70 e kaka ne wach ni omuoch nikech ne giwacho ni wan ne wachiwo specifications kambi mu wacho no miyo gi ka wang'iyo gik momiyo gi ke to kwane ko chimre ga ang'owa gigi mane watimo ang'owa ne wawinjore. Omiyo kamae kako beto kara koro funding mu wamiyo be watimo ang'owa wang'anyo wakaw. Koro kanye mane gino muoch godo madine be ni jo Global Fund kowuoyo be nyaka sani be mano bedo dhi mane od ang'owa od ng'ato to be jo Kenya bedo beta to ngima do dhi nyime bedo migi mana iluongo ni hotea dine gi supply mana hotea. Koro mane kaka gini nyocho muoch ting'eni moke mokwongo ma KEMSA bedo gi issues mang'eny gi to koro kamane gini kendo dogo bede mamit ahinya ting'eni Global Fund to no tuga ka ene waneno ka kendo mana kaka ne wacho ni Migosi William Ruto golo koke no golo koke mineno ko wacho no timo ang'o o suspend moriembo ji ting'eni kiduogo
tarik 3 dwe mar 3 igani nitie gazette notice manowuok mano appoint board manyien mar KEMSA ma board manyien ne chako tich tarik 10 tarik 10 ni matenda ni itimo ang'owa ichiwo koro idwa nyisa ni board ni nodonjo bedo inaugurated to koni to giwacho nang'owa los nouru tenda koro kanye mineno ka gigi otimo ang'owa ok donji kendo kwadonjo wadoke wach ma procurement ing'eni tenda madhi bilion 1 we kata bilion 1 wach ni milionde ok nyal dhi gi secretariat ka board owuon okogo timo ang'owa okopuodho to barupe mane waneno ka onge barua kata achiel mane wanene lwet board kanitiere barupe tene waneno ka CEO mane timo ang'owa ndiko to wuoyo gi principal secretary mabeno chung tich Josephine Mburu mar public health koro ka bedogo penji ni to kara serikal ni ne tiyo nade nikech wang'e maber kaka gik serikal mana kaka ni wacho procurement gi chik gini ko kaka itimo ang'owa kaka tim to PS be ok nyal dhi en owuon no ndiko ne global fund no wacho ni odwaro extension to king'iyo structure mar Kenya Kwanza kaka noketi KEMSA ni lwet ng'a KEMSA ni Dr. Tum makoro no gol be medical services koro malaria management and control emane ntiere korka PS makoro no riembe tiche to KEMSA wuon to ne ni kang'awa Dr. Tum koro mae mipenjiri to ministry ne gima lwet ng'ata achiel timo gi ng'ama achiel ok timre nikech moke mokongo mabedo gi ministry aina ne ntiere ndalo mane wan gi nyong'o to ne wan gi bet mugo gitene gin Ministry of Health to ne gintiere kaka wacho ni concurrent functions onge kaka inyalo nyisa ni function ni kone gi kone lakini jakone ni wacho ni kata ka en pesa mang'e to mano badine makoro tiyo kode ano kadwa timo ang'owa o kadwa ng'e gima nitie manyochi neno ka ji ochako penjo ni to tumni to dong' nang'o tineno ka chieng' no godhiambo to gole mondo mi koro Mibadhi mi wacho no gole koke no akeni koro golo koke ne koro wino kanye mande sirikali wacho ni onge gimoro manya timo e porruok gazette notice tarik 3 dwe mar 3 mar board manyien board chako tarik 10 dwe mar 3 wach mar procurement mar global fund ni ipedho chieng'ono ok gini okopore pok notimore ga kamano vioje gino makende kuongo gedi wach KEMSA ni CEO mar KEMSA yande japuonjna manono dhi so late nandi nikech gik manopuonja opogore koro bageno to je bonyo gimone giwache ne ji ni CEO ni ne board mane covid owuok to ne manene board kendo ne chair mar committee mar HR to chako biro donjo ka wacho ni en acting banyiso ni ene mano design nyaka recruitment mar CEO specifications gi gimora mora yen mochako yudo Nairobi karafu lakini kama edo mna matin gik ma Roslyn osepimo Kenya ka ahinya e tenda ma pesa gi ng'eny adiera makende en ni nitie ji VOJ magin tich magitiyo e bomane en ng'iyo budget mar migawo ka migawo to ka giseng'iyo budget to ging'iyo specific lines kaka koro mar KEMSA ni ging'iyo ni to budget adi madhi KEMSA to gidhi KEMSA to gipenjo ni projects mane man KEMSA then giloso kembe magi design kembe gigo machop specification mitimo ang'owa midwaro kacha then ka gisetimo mano to nikech ging'eyo maber Kenya ka ni kidwaro gimoro tidhir governor tikone no gweno jo KEMSA ka ting'eyo jo KEMSA ka bende loyo
jo KEMSA bende winji kadisi to okigonwa simu ka KEMSA mondo tenda ni omiwa Senior medi kuom ranyisi. Jogi nyalo jo KEMSA. Ine gavana kende, in gitako mathoth. Bas. To ka koro poko gweno go simu to gweno penjogi. To anto kase go simu to. Utimanade. Tikone gavana ni donge nyari maduong' chande miwa namba kipande ne mondo wakete kaka shareholder mar kambi wane. Mondo gimang gisayudo cha. Tembo yudo. Gavana nyinge ongi kanyo. Lakini nyare maduong'. En shareholder mar kambini. To broko ni aoro jomoko kanyo gin joga konyena giuru. To kak simu wuok kugweno. Mobiro iri VOJ. Tinge teko mar ofis ogweno. Teko mar ofise monde. Wekta mare. To kori na oro joga to jok morogi. To nyare nitie. To wuode nitie grubuno. No chuni. Oke makori kao tenda. Tiduogi gajo. Tiloso mondo kambi magibiro godo ni otimang'owa. Oyode. Mani gima ne timore KEMSA. Nikech gigi pesa ni no wuok dwe mar 8, dwe mar 11 higa mokalo. To kose wuok te madhano goe turu bin to koni to pesa ni to anto wayude nang'o. To koni oyo kambinika. Diuru kacha. Gosimo kacha. To kose gosimo kacha to simo dhi nyaka ir CEO. Tikone CEO ni simo ni owuok kuma kama. Inyaka koro angi timang'owa kone joka ni kembe mane waneno ka koro knyal timore wan ga ng'owa kambini. Toko timre KEMSA kende. Otimore e kembe mang'eny mag sirikal. Ma pesa madongo nitie mitime procurement. En yo kuo mikwalo godo pesa jopiny. En yo ma jok manitie sirikal oseng'eyo ni en yo mayotie moloyo yudo godo pesa. To gikia ni jika global fund gi bende goturubin malach ging'eyo okumigi amia ni mae kambi to giling gibende gipenjore ang'o molokore. Kambi manyo wasayudo ang'o miyo koro gini konwa ni waloki watimang'owa waket moro ni. To bende gipenja tangi dhi yudo to gikoni kamaler. Wabende wang'e ang'owa okwabimiyo nikech kembe goluoro ni Mibadhi oyudogi ni negiyie motimore kaka jogi ne dwaro to mbele kuwacho wuok to dhi mieno gi marach. Tingeni global fund en agulu mapinje mang'eny kete pesagi, jigiwegi kete pesagi mondo chok pesa maber mondo kelie pinje kaka Kenya mondo kony jo Kenya. So ok gibiyie ni Mibadhi aina no timore to gitimang'owa to gineno. So timore kembe mang'eny. En mana ni mar global fund ni no wuok to kano se wuok to nikech wich kuot manie dhi bedie. Emo mineno chalo ka gima koro jatend piny bende wacho ni oyo ji nyaka koro timang'owa. Ok ni sirikal nigi chuny mar kedo gi Mibadhi nikech jok mane kembe gi ni weg kembe gi te gin Jadolo ginde nigi tich. Jadolo ginde walamone. Mana ka ne walamone. Walamone beda gi chuny motegno. Beda gi kwe chunye. Ni gigi nitie, gigi timore, okene mokwongo, okene mogik. Fred, wachake gi kama owache nikech aparo ni bedo gi Senior J e chenro ni en awi maduong' ne wan. Omiyo weche bedo mayot. Omiyo lai mar paro man godo. Mae Kevin De Bruyne mar Man City. Konge midfield. To Man City chieng'no konyo maber. Koro omiyo Haaland. Koro lo. Ema nomiyo neno ni nyaka koro abed sign. Abed natieko. Ero kamano. Gimomiyo wacho kamano.
kineno ka jadolo Oginde obiro kawo kanyo higa achiel koonge ywaruok gi jodito to ng'eni ok oti. Kineno kobedo mamuol kaka Wabukala ne muol ma ng'ama tale onge emomiyo Mibadhi dong koginene. Kacha kidonje ni dhi kedo gi Mibadhi to ng'eni ndalo ni bedo machuok. Koro we abi e wach ma miya wacho ni Senior J miyo weche gi bedo mayot. Victor, gima Senior J wacho ni kamiunjo kuwuoe e dhano mantiere gi interests e tender gi. We amed ka wacho ni ok mana e tendering ka kende. To nitiere ongogo madongo ma influence nyaka budgetary allocations. Ma kineno ndara moro keti ni ndara makama en kilomita makama tidhi go e lam to en e budget. Nitie jomo kete e budget kanyo. Mamano girgi ok ni gihero ndara nyaka biye to ok giket ni e budget kaito ine midhi chieme. Nitiere jok ma samoro nitiere gik mancha ne gitimo ne piny owacho e yiero kod ancha ne gin side mar Azimio kod ancha ne gin side mar Kenya Kwanza en payback time en payback. Koro ka gidonjo to nyaka giduok omenda gi mancha ne gitiyogo. Koro jogo kowacho ne treasury ni ndara ma kama idhi loso kendo gidwano bed ndara mabor kendo ma billions donje mathoth kuom ranyisi. To jogo ndara ni biloso gi thuon kendo ne gisewinjore ni budgetary allocations idhi tim makama tibi chune kod ji. Ka giwacho ni dam makama emidhi losi to dam no margi. Emomiyo e tender gi te kaka timore malo e kaka timore bende county. Nderni mag county go bende ang'e ni MCS nitiere ma koro winjowa mathoth to bende gi jodito mag county bende. Nderni mag county go nitiere sama iloso gi tiwacho ni ama mar ng'ane. To bende e kaka tender mamalo gi be timore. Makineno se land tender Victor kata sane tinyisi ni mano mag jodito kikimuolo we cheze hizi we cheza hapa karibu intuge matin gi. To nitiere mong'eni nitiere tender madongo mabiro mag bilionde go. Gin nitiere jok mose walnegi ema ibiro yudo ka seche moko gitimo rang'iny mar ariyo mar Roslyn wacho mar tendering types mar restricted tenders ka. Jogi ema restrict ni manya ka tim gi jok ma oe pinje maoko. To kidhi kambino tibiro yudo ka nying man kanyo kambino kambi mar piny China mo registered e Kenya ga registered e Kenya ka nyinge chingchung lakini director mar gi shareholders mage to mano nyango gini mwalo ka mana njoroge gini ka. Koro mae giwalo margi mano lemo margi magiwalo makikengo dhiang to gisewacho ni agoko ni tok mul. Kae giwacho ni un jo Kenya unu joma tindo okucham sundu gweno. Mai mar jodongo. Iwinja. Koro mar jodongo ni niti e kaka bende iwalo gigi e KEMSA ka. Koro kati dhi mana e level mar county sani. Tibiro yudo ka nitiere gik mose wal mowach ni mae to mar Senior J ma kikumul. Koro Senior J ema biro ng'iyo jok mabiro time mano e kaka Mibadhi bedo budgeted. To mano e kaka iyudo pesa mag budget gi dhi malo. Nibiro yudo ka samoro ndara ma inyalo los kata mana gi $2 million ibiro ka Kenya ka mandara kilomita 1 iloso gi $1,100,000 kata $1,100,000,000 mibiro do ka gin mana gik modhi malo to keng'iyo kwano omenda mane inyalo tigo de gino hiye to en omenda matin. Inyalo pimo ranyisi mar gima ne timore e KEMSA ni gi ng'ato konino biro yuori pur anyiso Roslyn puothi ni aneno ka modhino gombugo omako ahinya to duong' adwana biya yuori. Koro dhi yier ng'at man gi ruedhi madongo gi kwer mabith emobi. To Roslyn wacho ni apuodho puotha. Koro Roslyn winjore gi ng'at man gi kwer matin gi dhiang' matin emobi opuru puothe ni. To in king'iyo tido ka pesa tigolo moromo ng'at man gi ruedhi madongo manyalo twe kata ruedhi 4 dichiel. To puodho ne mari. Koro gimomiyo imako jogi en ng'at mane chudo ne en global fund. To dine bed ni en gimichulo gi budget ma Kenya ka onge ng'at madinoti mang'o onge ng'at madine do lungore ka top dressing fertilizer do lungore to bende kaka nitiere mamoko ma bende lungore kamano. Mane momiyo kanyocha ne nitiere rikni ni awewa kel fertilizer mapiyo pacho ka
Tiyudo ka seche moko gigi timore to kare meli ni mana e dho nam ka dho nam meli osechopo. Koro onge, aparo ni William onge gi koke mogolo. To ka nitiere koke to koke go ong'ado. Koro lwete morieyo. To ok mana en kende. Joma ne otelo ne bende ne chalo kama. Nyalo paro ka wadhi e yiero